Nikech sani to en global, ok en Kenya kende. Erokamano. Jomadongo wabiro ng'uko twagno iweye sama olieteno kata sama omitno nyakwara Mogajwang'. Kata kamano yorewa mag tudruok bende poni thuolo pod wanyalo go mbaka nyaka tok saa ang'wen mano mar okinyi ma kawuono. Mopogore kod mano pek mar ngima en midhiero ma bende mako oganda jo Kenya podi. Maendi bang' ka doho mar ywagruok kata Court of Appeal ne wacho ni chik mane ogol kod doho mamalo mane chungo keto e tim Finance Act 2023 cha ni koro goli. Ma koro nyiso nang'o? Ma koro nyiso ni osemana chakre achaka. Kaluwore koda dho jadolo Paul Mackenzie Kitawaramba osemana chakore. Kimetoramba. Kimeto, kime, kimewaramba kama wa Kenya. Jay Bonyo. Ma koro pawi. Pod lit na ni Fred wacho ni wach cost of living ni. Ni wahinyre Ni ahinya jogi- kamano. Jogi ogaya agaya. Fred bende ing'eye kaka chapat mit. Fred ok odak Kenya. Hey. Ok odak Kenya, en wendo. Moga moga mar ofuko mar dukani bende ing'e kaka mit. Tidwa koni mogo no wanyiewe siling 300. Sukari ocha ineno mna ka en 500. 500 kilo 2 lawo mna bech simiti. Kendo udwaro nugo ombulu nugo kura mondo miu koro ong'ere miyo mana it mabor modwaro. Anyway, Koro mbidhi mbidhi Kendo kadwa nyere kochako luongu ni bende Anguro ka uwuogi, kochako luongi to nitie jok madwaro ni kendo Fred gini mochako dhi mochako dhine to koseduogo omit kendo ji te ng'wenye. Ji ong'e ng'wenye te kaka omit ne ji te. E kaka ji te waro mogono mabe samoro iyudo ka jok mok dwa dhini kata jok mok dwa wuoyo e pek neno ema iyudo ka samoro ong'e waro mogono molo kata mana jomoko. Erokamano. VOJ, apani gima ne doho timo, wawachoga ni pile pile, ok inyal bedo, doho nyalo golo ng'eto mare. To kata kok iyiego, to nyaka iluor ng'eto mar doho. Koro jo Kenya biro luoro ng'eto mar doho, kata bed ni ok wayie kode. But gima nyaka wawachi en ni gima ne Court of Appeal otimo ne en ni nitie ng'eto mane doho matin otimo mar wacho ni chikni wakete thenge mondi nyaka burani tim ang'owa winji matieki. Mano kende ema ne Court of Appeal otimo ang'owa otimo. Burani inyalo paro ni jang'ad bura maduong' Martha Koome noketo jong'ad buche doho moko 3 mondo obed piny mondo owinjie burani. Ma an kuma bete pod an gi geno ni ka burani ochakore malong'o to pod ja Kenya biro bedo gi resruok. Nikech adiera makende en ni Finance Act ni ok orach duto. Nitie mana okenge moko matimo ang'o maricho. Emomiyo aparo ni ka nitie jok ma yande odhi e doho gi to kendo gidhi adhi e doho ni gin gik ma gidwa ni ogweth oko gin madhi medo pek mar ngima ne ja Kenya. Mondo koro gik moko karibu 6 makelo koko gi magi kende ema mondo otim ang'owa oket thenge to modong' omi sirikal nafas mar choko osuru mondo gitim ang'owa giti. Nikech gik mang'eny nitiere bende mana mabeyo. To maricho emotimo ang'owa ema richie kabisa. Emomiyo doho pod nigi nafas mar reso ja Kenya mondo giket ni kata ka en wach mar ni koro ni VAT maniere petrol bech mafuta ni ni en 16% oduoke mapiny mondo ja Kenya oyude fuong'ruok. Weche mag housing levy doho bende ong'eye ni nitie jo Kenya bende mano osekawo hola kuonde moko mogero udigi. Nitiere moko ma hola go pod gichulo. Nitie moko mang'eny modak e kor gweng' manogedo kigen. Nitie moko ma bende jonyuolgi ne johawi nowenegi udi. Ma sama iketogi ni koro idwa ni gichul pesa, nosachgi ochako ng'adi ni idwa chok godo pesa migedo ne godo udi ni. Tichalo ng'ama timo ang'owa? Ng'ama ng'ado gi osuru nyadiriyo. So magi gik ma ka doho ong'eyo, to doho oyie mondo onee pek ma okenge gi bro keto ne ja Kenya ka gini oweni mondo oti kaka en ni. Adiera makende kendo achako anuoyo en ni ok orach duto. Nitie mana moko mathin maricho to en mana ni gidwa richie mokalo. Emomiyo doho nyaka ng'igie matut mondo oresie ja Kenya na ni mondo koni ooyo. Nyarawila ni notiyo matek moyudo holane moro monyiewo godo ode. Ang'o mamiyo koro idwa ni ong'ade osuru mondo omi godo Jay Bonyo ot to Jay Bonyo pok otiyo matek? Ni pesa ma VOJ chamo en ni nikech obwongo mare gi rieko mare gi experience mare emomiyo kambi matiye oneno nochule pesa ma kamano. Emomiyo ok inyal keto ni VOJ idwa nong'adno osuru atamalo mang'eny mohingo jomamoko. To VOJ osetiyo, osesomo moseketo mijing'o ne e tije. Emomiyo ng'ama ondike tich oneno ni aa Jakubuya itiyo matek weya medie mondo ochop kama. So ka doho nyalo ng'iyo mago to kata mar wacho ni NHIF ni ng'ato ang'ata e Kenya ka e ni dwe ka dwe nyaka chul siling 1000 madhi NHIF to doho koni ooyo nitie ji mang'eny maonge godo ma samoro NHIF no ichulo negi kod wedegi. Ang'e ni kindwa ka e wan gi wedewa mang'eny mwakonegi ni kaw NHIF nikech en 500 to wachulo negi nikech mano miyogi yot mar timo ang'o? Yudo thieth. Yudo thieth. Ok watime ni nwahero nikech ka koro okele ni koro ng'ato ka ng'ato nyaka chul tibro yudo ka ji michulo negi ni ibro kawo kata ni tiyo gi siling 8000 mari kendo to sachi cha bende osego wiye 1.5 to kendo nikech koro tich mitiye kambi mitiye no bende opuodhi oneno ni tiyo matek omedi osara osuru bende idwa chaji 35% ibro yudo kihinyori matek moloyo. So ka doho nyalo ng'iyo magi maket mago oko to koro mago ema nyaka koro goye mbaka nikech mago ema medo pek mar ngima ne jakenya ma. Erokamano. Second Sadek, we apar ne Senior J gima wiye wil godo. Ayie kode kaka olero gini kendo maler kabisa, lakini wiye wil gi gimoro achiel ni kidhi e nyim judge to idhi gi lwedo maler. Ka wachwanyore gi VOJ kuom ranyisi to ok akwong akaw lweta agogo VOJ koka waringo wadhi ir senior. Ka ng'ato chwanyi to kikwong igoye ngum kokiwacho ni "Ah, asegoye kokiringi biro. Mano emomiyo law mar equity wacho ni ng'at madhi e nyim judge, he who comes for equity nyaka bi gi clean hands. Do sirikal mar Kenya Kwanza nyocha ne odhi e nyim judge gi lwedo mochido. Nikech king'iyo seche mane ochung gi gi doho mapiny e wach finance bill ni to nineno ka IPRA nja noringo modhi omedo nengo mafuta kendo mana gi chieng' ma William Ruto sign gini ni to tieno saa auchiel gisemedo nengo mafuta. Koro nonego bed ni kancha gidwaro ratiro e doho adier to nyocha ne nengo mafuta mane gimedo cha Ema ne kuongo. gikwong giwe mondi mondo mi giwach ni gini odiyowa. To mae emomiyo ineno Kokia Mtata ne file nyaka Contempt. contempt. Yeah, ne jo EPRA. Ne jo EPRA mo ochalo ochayo doho gi komachielo to komachielo timo nade odwaro ratiche e doho. Koro aparo ni mae gima nomiyo doho ma piny ka noneno ni ponono giyie mondo gima kama kama to odhi mbele to ratich jo Kenya idhi hiny. Nikech Victor gimachielo michaki ineno gi wai doho temo ka gima oparo ni ji te machulo osuru gin mana jok mondiki gi piny owacho to gi jok mondiki gi kembe ji giwegi. Ji mang'eny chulo osuru pacho ka nikech kata mana sukari minyiewo no isechulo osuru kuom gino. Kiidho matatu isechulo osuru kuom gino. Koro already sirikal nyocha nosechako mayo jopiny jopiny gini kata ka nyocha pok ne gichwalo dwaro ma kama e doho. E doho. Emomiyo ni iwinja wacho ni kogik ni koro nyaka odhi obed kamano to kare we gitim kaka gidwaro no nikech kane wachako debate ni dweche adek mokalo ne watemo kaka wanene mwago mbele turbin mbele mwaneno kuma gini dhi goye to nwawacho ni odhi kalo e parliament ma wawacho ni odhi gikie doho to watemo menyo ratiro watemo menyo independence mar doho watemo ng'iyo ni to doho ema koro dhi chung' gi jopenya gi jokenya kama koro gini ogikie koro miyo bedo ni doho ne timo gima timo gima chalo kama emomiyo ineno ni cha jokenya ne neno ni ponono othung'gi ma gionge alternative to koro ne ginyalo wuok e ndara mondo mi gimany ratichgi e ndara. Koro aparo ni doho bende nyaka ng'i interest mar jopiny nikech kata mana dhiang' bende wasewacho ni kinyiedhe to nyaka imiye mana ng'owa lum maber kendo ikwaye maber ma samoro bende kata thum iketone dhiang' bowiye maber eka koro chak inyiedhe anyiedha to chak biro abira to ok inyiedh ma nyaka remo gik to pod idwa mana ni inyiedhi gimoro amora wang'i e bwo dhiang' ma nyaka jieke itieko ma koro reme mawuok. Erokamano. Roslyn, ang'e ni Okiya Omtata gi Lang ginyose file gimoro ni notice of appeal. Notice of appeal. Ne gise file e doho maduong' e Supreme Court. To ing'e ni kata ka gigini, ing'e ni 3 judge bench manyiche Justice Martha Koome oketo cha manigi Justice Majanja gini cha be pok omiyowa kata ratiro margi kaka gidhi bet. Nikech apani gin be nyicha apani ne gidwa ng'iyo ni to appeal manyiche sirikal oketo e Court of Appeal ni dhi nade. Koro aparo ni nitiere mar 3 judge bench no, to koro nitiere kendo ma jogi dhi e doho maduong' mar koro Supreme Court. Koro kanye maparo ni wantiere. Ting'e ni nyocha ka nyiche jakom oromo gi jo international media. No, kama aparo ni jafwambo achiel nopenje ni to waneno ka gima doho lokore gi sirikal ni. To un uneno ka ma en gima nyalo gine, to naneno ka jakom owacho ni doho be kata kosebet ka chiwo order no. Emomiyo in ineno ka ne giketo conservatory order no, to sirikal odhi gi wang' matek ochako dhi omedo ang'owa mafuta. Koro en owacho no Omutata gi jo Azimio manie court bro dhi mbele gi wachgi e doho. Jopiny be bro dhi gi margi e pap. Nikech mano e language ma sirikal ni winjo. Komiye break matin to obro diyou kabisa. Koro nyaka in be ing'e ni kidhi e lweny tiwacho ni kuong ing'iyo strength mar ng'ama idhi gorigo. Ni to kamiye nafasi ni, onya diya matimo ang'owa machal nade. But kata king'iyo mana kaka Jay Bonyo wacho niya, ni taxes ushuru mane giketogi, medo ma gidwa medo billion makadho 200 no, ema hinyo jopiny. Ginyalo dong' gi Finance Act kaka mane gintiere godo mar Uhuru cha. To be nikech sani ji te hinyore. Kata jokom nowacho ni king'iyo the scale, onego bed ni inject pesa e economy mokwongo, then koro kidhi manyo usuru kuom jopiny. Koro in ka japiny te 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 ofuko tuch. Idhi golo pesa ni kanye? Nyocha ka nyocha wan gi ker mane oseretire Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta nowacho ni gik masani nie e chik mar Finance Act ni onge gima nyien. Kata en manyocha Finance Act ne mogik gigo ne nitiere. To gima jo Kenya onego ng'e ni ok en Finance Act marwa. En mar IMF, en mar World Bank. En be notemo keto gigo ma jopiny otamore. Kane jopiny otamore tikuongo ibet michik iti miwach ni jopiny na otamore, anyalo timo ang'o? Ok ni koro ka ginyisi ni timo tideyo adeya nyuok nikech koro jogi nowacho ma kata jo Kenya ywak. To in mana ni nikech jogi onyisi timo ang'o? Nyaka itim. Koro kama wantiere ni be jo Kenya onego ng'e maber ni ni chik ni ok marwa. Erokamano. Nyakwar Mgajwang', saringo matek ni Nyakwar Mgajwang', chik ni ok en mar Kenya. Teko mar IMF kod World Bank. Unyalo paro higni machon kane gibiro gi riekni